population mar nyithindo madwa yawo school. Facilities go mokwongo okoromo. Koro serikal should, before making that decision, giyude proper data mondo giwach ni aya wan gi week achiel, all the concerned parties one kaka jok manya wuok e skunde gi wuok skunde ma po nokethore ero government or direct ka president direct NGCDF ni mondo oti gi pesa go to restore schools. It is not enough to direct. Nyaka gi make sure ni skunde go are in a habitable state mar mondo nyithindo doge school, because there is the issue of safety. It is not just education. Ni human right. Yes, I have the right to education, I have the right to health, but gigi right to education ni odwa bedo attained in a safe space. Safe space no koro onge nikech skunde ni situation magintieno. So let us try and find that balance. And let us also not use the syllabus as a scapegoat. Okay, right mondo watigi syllabus. Kasama woyo kodini last year last year ne wonge floods. Don't want to get students in Turkana. Maonge the learning facilities, but the syllabus is still the same. Don't give it affected every single now and then. Until they cut a school completely, they do the same exams. Koro katakuwa postponed for some regions or not. There are certain regions that have always been behind. They were jail, the Turkana, the northeastern. Even going to a school is a privilege, but then we still subject them to the same exams and the same syllabus. Koro kwanya you use syllabus as a scapegoat or ni until learning madimbele to until learning modern chain. In a normal circumstance, Kenya pokuwa attain the level of a first world country whereby the syllabus cuts across everybody, get the same level of education. No, we can always compromise where the health of a child is concerned. Yes. Okanaka da medo mano ndalo COVID ne waneno ka skunde no lor abruptly to nyithindo neni kuom dweche mang'eny kabisa. So 1 or 2 more weeks mondo situation ni obed better. Watangana ni week moro achiel oken gima tek ahinya. Kichapa ni this was a very rash decision. Watem one loss and any kuonde ma students gidwa resume the school chalo nade mondo because safety comes first. Nona to yawo skunde to kiny to tuoche nego nyithindo nikech giepo to schools are not in a good shape. Apenjo be nyalo bedo ni thuolo mar ndalo adek kamano kochakore nyoro odiochieng' ma kawuono kiny kachiel kod weekend bende bro romo mar mondo mi seche moko ger kata klese manorumbore piny otim kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni fumigation e skunde ma ji nojote mondo nyathi ka dok e skul to ngimane obed makare kendo kik obed kama ng'aw mar gamo tuo moro amora minyalo bed ni kelo kod pi molela mochido. Aneno kwadong' gi dakika matin kende to watieko twak maro kinyi ma kawuono to ok dagom ni watiek twak marwa kapok wagoyo mbaka kotudore koda siasa mosebedo ka go